Mbaka mudwa goyen mondo miu jalup jatend piny Kenya. To ng'eny gi oseba wach ka giwacho ni ere kaka udwaro jalup jatend piny Kenya sani kaka ODM. Hapa ni chama ka chama ni obedo chama mar a political party mondo yud power, mondo los sirikal. Nikech kiloso sirikal, kode ka policies gite, gik mabeyo gite midwa timo ne jopiny inyalo timo ka in ema intie sirikal. Mano donga adier. To kendo en adier ni kwan mar dhano kata kwan mar membershipu kata kwan mar kurau mage makoro kudhi e mesa to nyalo miwuo gi duol motegno. Jakom Raila Amolo Odinga noseketo okang' mamalo ma Kenya ka onge gimoro amora mane nyalo timore koko dew joluo, koko pari joluo ni kanye, nikech riwruok wacha nosebedo tekowa kendo nomiyo wa kwan maduong'. Joluo gi jo ODM ma Mombasa, gi jo ODM ma Nairobi, gi jo ODM ma Luyaland, gi jo ODM ma kamora mora nomiyo kwan wa koro tegno. Ng'ata ma bro dwa wuoyo gi ODM ok nyal wuoyo gi ODM ka kwan ODM odok piny. Mae gima very important manyaka wang'e. Jomoko mok joluo nikech ODM ne msingi mar ODM sana ne en joluo. To sama ka koro joluo ema koro kata gwandre, joluo koro gwarore chama, buogo jowa ma oko mane beng'iyo chama mar ODM ni nyalo konyo Kenya. To kawa gisepogre kod ODM, tiende ni kwan wadhi dok matin. Sama kwan wadok matin no, ng'ama dhi keto wa mesa ni mondo wawuo. But mondo ODM owach ni gidwa bedo deputy president, mano ken gima rach. Nikech political party ka political party dwaro power. To an kaka Rosa, an neno ni mano ke the most important thing sani. The most important thing is we keep ODM intact, we get ODM, nikech sama kwan wa koro bedo motegno cha. To kore ka duondwa ni wadwaro deputy president bo winjre maber. To ka wagwandre sani ni mano kori agenda, to waweyo gero chama kaka ne wadwa gero chama cha. To kata wagoko komanade, onge ng'ama bro miyo wa ka kwan watin. Kwan wa kaka ODM nyaka bed motegno, kendo nyaka bed maduong' manyalo miyo ng'ato winjwa ni nyaka wayud position moro. Ntiere ng'ama iluongo ni Sona Hazia, wacho ni en